Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar Abila kaka makinde duto wasebet kwa puonjre luo kite gi timbegi. Wang'iyo kaka kwerewa machon nodak kod dak oganda wa masani mondo wayud kuma yo nolal nwa nyikwa Ramogi. Ageno nuriyo maber kamoro amora muntie ka usebet mar neno chenro mar Abila. To kawuono thuon wach mwagogo kom piny kama juok Ramogi Ajwang' dwa nowuoye. Wadwa ng'iyo kaka joluo ne yiero jotelo. Kaka luo ne yiero jogo matelo nigi. Kinde ni sani dhano osechaki sedi kor gweng' ka gidwaro telo. To wayudo ni kit Ramogi Ajwang' telo ni miye jinadi. Kech wayudo ka oganda wa masani iyiero ng'ato kawuono. To kiny ji osechako ng'ur ni ng'ani wagole. To kinde machon wayudo ka oganda luo ne yiero jatelo maru. Ng'ato dak i od bura higni mathoth. Mwayudo ka jomoko nitie mane ichako gi kata dhok. Jomoko be nichako nyaka guogi mager gotieno. Kata ka jadwar ringo gi hicho le moro. Tineno ka koko ng'eny bungu. Tiwinjo kiluongo guok gi nying ja siasa moro ma otegno. Obet nadi e kinde ni ma wayiero ng'ato kawuono to kiny igole. Wadwa ng'in to ne walal kanyo warwako obudho. Kapok wachako twak nyikwa Ramogi. E batha tung' kocha antie kod nyakwar Tao Kogot. Wuod Mur Malanga. Ma bende mochung'nwa yo kaka okil ma juok Ramogi Ajwang' mosane nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amoso kamoro amora ma untie no sawre u. An nyakwa Tao Kogot buda kiny nyaro giambo koloko kola nyaruoth nyalego nyadhi. Mano nyar koyeyo nyaka kumu nyarawa. Ano kego chieng' ochunge go chieng' onjula to kod ochola kake kochung'. Mago nere na mago yawuot ka ruoth. An ng'ama pielo matamre mosi to ng'ei ni cho koro cha nera ma Bishop Kalo. To tamra taman sani okanyal moso nera. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano nyakwa Tao Kogot. Nyikwa Ramogi batha ka antie kod Bishop James Otieno. Buda lego nyadhi. Ma bende ochung'nwa koni ka weche tek ma piny to bende wang'iyo kod weche polo nikech piny Ramogi Ajwang' wayudo ka nitie jopiny to nitie jopolo. Mose nyikwa Ramogi. Erokamano uru nyikwa Ramogi kendo odiochieng' ma kawuono ni machiegni uru e chokruogwa mwadwa keto mar twak mar Abila. An iluonga ni Bishop James Otieno ma Kogola ma jalego nyadhi onyola e piny Alego nyadhi Kanyero ajaka ruoth ma Kakum Kombewa mokeo joka nyamuot ma ugolwe Kanyero. Machiegni uru kendo kapok wachako to walamuru Nyasaye. Wagoni ni erokamano in Nyasaye ma jatim maber ndalo duto waketo gik moko duto e lweti. Ka wachako twagni gwedhi oganda ni Nyasachwa ma jowinjo imigi teko kaachiel kod chir mar winjo weche mabro wuoye. Ka itelo no bro wuoyo motegno Nyasacha kendo nyithindo nwang'o konyruok. Wanapak nyingi twagoni ni erokamano kuom yie e nying Yesu Kristo. Kendo machiegni uru ahinya. Erokamano. Erokamano Bishop kuom keto walam. Nyikwa Ramogi achiel kachiel wadwa dhi twak. Wadwa ng'iye kaka oganda luo ne yiero jotelo. Nyalo bet nitie kama mane wakierie momiyo tinde iyudo ka wayiero jatelo ka yiero biro miyiero jatelo to ok ogul ng'ori od bura. Odonjo to wuok. Kata e piny mar Alego nyocha oket gamna ni logo dichiel to nyo waneno ka wuod Alego atan meli. Okeu gi nyakwa Tao Kogot. Kwano okeu. Mano wuod waya. Oketho wach ma logo dichiel Alego. Akiano wuod wayu ni en maling'ling mane ma en go moketho wach ma logo dichiel Alego. To ka okit kanegi ng'en e Alego mangima thuon luo manokedo luo maber ne en Tao Kogot. Koro mano mana kite e kido mineno kuom Atandi nikech mano mago nyikwa Tao Kogot. Koro onge gima ng'ato nyalo bedo go buok koneno ka en ologo diriyo Alego. To bende ng'en Tao Kogot ema ne owinjore bedo ruodh Alego mar ariyo bang' ruoth Ondong'. To weche ne osetimre koro tinde wawe mago nikech andhoke ne nitie mane ondhogo Tao. Tao ochwe mako bedo ruoth. Andhoke go emobedo ruoth. Koro mago to kik wadonjie sani. Mako mana ni kido mineno kuom meli. Iluongo na Atandi meli. Mago remb Tao Kogot. Alego wacho ni meli ringo maonge side mirror. En oringo maonge side mirror to ng'e kuma dhiye. Erokamano. Adwa ni lere nyikwa Ramogi Ajwang'. Waneno ka ndalo loch ker Kenyatta gi loch ker Moi. Joluo ne yiero jotelo to dhi od bura. To jogi ne dak adaka ming'a.
makata kipenjo nyathi matin ni jaod bura mageme en ng'a, winjo ka ng'ato owacho ni mano to molo kero. Kipenjo ni to jaod bura ma lego usonga en ng'a, winjo kowacho ni loka ringo chok wang'e dongo. To sani inyalo dhi kata mana e piny masakwa tipenjo nyathi ni jaod bura maru en ng'a to kia, nikech iyiero ng'ato kawuono to kiny igole. Nyise nyikwa Ramogi ni ang'o matimre sani momiyo joma sani gi iyieri kawuono to bende itiyo atiya juma achiel to ji osechako wacho ni macha wang'ni kwadwok. Wuod nyaka Abilo, nitiere gik ma ng'ato nyaka ng'e mondi kapok oyiero ng'ato. Nitiere denyo ma kawaida ma idwaro gimichamo mondo ji oyie. To nitie gik mang'eny bende wiye kanyo ma nyaka bende ng'ato bed kodo. Koro jowa ma isani yiero ga kalure kod denyo mar gimochamo sano, ma iwacho ni gidholuo no acham iya mondo athogo. Mano ema miyo sani ok wanyal bedo gi jotelo morui telo. To kiseng'eyo ni michamo sano no bende entie, kendo ber mondo iyud michamo sano, to mibro chamo e kinde mabiro be nyaka bedie. To gimichamo e kinde mabiro gigi ging'eny. Nitie gima ng'ato chamo dhi e iye, to nitie gimoro miluongo ni gikeni mirito kod oganda, ma igeng'o kod gik moko madibi ng'ato tim gimoro mabro miyo oganda ok yud gima onego giyud cha. To gino en jok matime gin ga jok moseru, ma koro iwacho nohero oganda ne. Koro en nitie gima oseng'eyo kaka iwinji nyalo go ngero ni nyathi ni gima nyathi otuoni ni isechamo, to mituono nyathi to bende obro chamo e kinde mabiro. Koro nitie gik moko mane ng'ato oseru telo boseng'e kaka gin kendo kaka iyudogi, munyalo chwe makunwang'o gigo nikech nyou tero ng'at makoro pod weth ma ok ong'eyo ni karang'o man mbele kucha moko mopondo mane ok ong'eyo. Kochopo kucha to gik mane owachonu no bro kelo nu ok okelo, nikech mokwongo ng'ani kata mana gik mwawacho ni gik mopondo ma ji ok ong'eyo, tiende niya, wuod nyaka Abilo, ing'e nyaka ibed gosiepe malo kucha bende. Kucha nitie jomoko ma gin gionge kata od bura, to gin kamitoke chiemono. Koro jogi kiagiga, kidhi kucha gibe ka gineni ka gichopo to gitang' kodi ni ng'ani ma kata ng'ech be kwang'e malong'oni, weche madwa wach kode kae moko dupok ogolo simu. Koro pod ji otang' kata kodi. Minwang'o ka ng'ato riaso nabro gero nu ndarani. Kosechopo kucha, kata ofis midhiga budonje bipenj wach ndara bende pod okia. Kata mana cho midhiye, awinjo ga jomoko wacho moko kia kata kuma cho nitie. Koro gima nyaka wang'i matuti yor yiero kaka iyiero jatelo, momiyo ne jomoko ruko telo, en ni dwaro ng'at mobende obro ng'eyo matut mag piny, ma kowacho wach to wacho wach mojing' ma tung' piny te winje. To ka un ga ng'ama weth manyo pod ong'emni kor gweng', kata kowuoyo to ji penjo ni ng'at mawuoyo gano en ga ng'a, wan pok nyocha wawinje. Koro weche mag piny idwaro jok motegno, ma kowuoyo kata od bura kacha, tinwang'o ka joma moko chiko itgi ni ng'ane, kaka koro sani wan ga guodwa miluo Norengo. Ing'e Norengo sama wuoyi parliament, to bende wanyalo wacho ni kinde moko ne nitie manene wach mo ma kisungo wuok parliament kucha, miwacho ni consultation, mane dwaro ni kinde wuodwa kod ng'at motelo e piny, ni ng'ato ko consult nyawadgi, ng'ato ko penjo nyawadgi wach. Koro consultation ni noter wadno e parliament ni dwa ng'e mening mare. Sama Norengo wuoyo ni jok man kata lawyers mosomo kae, noringo bowuok oko te. Gidong' mana kanyo ji manoting'o yawuot luo manodong' kanyo mong'e wachno. Ne en Orengo, ne en Olaga Luoch, mago yawuoyi mosomo law, ne en Otieno Kajwang'. To mama mabe koro sani nie bath wuodwa miluongo ni Martha Karua, nochung' mone wawinjo kata kidhi Hansard ma parliament, to iwinjo kowacho ni en ng'ama ong'eyo ma kochung' kalos en Orengo. Matiende nong'e ni ng'ano wacho wach mochiek, to ng'ano wacho mana gigo nikech oserui gini. To ng'at ma pod weth kia gik miwacho kacha,
ma kori laro go mwandu mag piny. Koro jowa to sani yiero kang'iyo mana ni an to ayude gimo nyamatina ayieng' kawuono ayudo kata mana siling 50 to ok ong'iye ber mabiro biro. Wachiw ranyisi mag ber ma jowa nyalo dwaro niya. Wuodwa jomosre kod jatelo mar piny. Mana mosruok ma ng'ato choro lwete bugi mosre kama. Sama gimosre kamano Kisumo wachal nade? Piny ber. Gik manyalo biro ka koro wuodwa nigi telo kara koro dibed machal nade. Koro malo kachi dwaro joma oserukuro. Ema komoso ng'ato kucha. To tin mango kantie gima biro. To gimono ng'ato no wan wadwaro wayier ng'at ma wan mwadwaro. Wan wadwaro ng'at waka. Ng'amu dwaro ni ara tere uru wabro nene kobiro kata gadita. Adita tu moting'e lwedo kama. Dako nwa. Nikech ng'amo ng'e kucha onge kuma nitie kumitoke. Kacha ande dwaro ng'at ma kan kacha to piny te winje. Mok do odwa kende. Pinje te winje. Koro ko bendo wacho na adwa dhi kumitoke cha to miya uru ng'ane giri. Keche jogo samo wuoyo to jogi be kowuoyo to jogi be ji oluoro. Wiburo neno ka gima wadwaro ga wang'ni nwanwa. Ng'ato we kuondi wuod nyaka bilo ne yiera ga ka. Yiera ka eri nane maber ng'ani nyose kwalo ubiro gu pesa. Pesa mokwalo. Ng'ani kodok malo kucha ng'amo ng'eye onge. Wibiro diwo gi ng'ani mwelo. Ne wayieri bang' ing'eni yiera yana ni to bang' higa achiel. Ng'ane be onge kuma konyo wago no wuondo waka. Matiende ng'ani en ng'at mano biro nago pesa ma wuondo jika. Lakini yawoyi wegi mosekedo no piny mar wi piny nitie. Ma jowa samoro ok ne bergi nikech seche moko ing'en be lure gi kinde mibese dak e piny. Jowa masani thothgi thoro go koko. Jogi kia kuma ji oaye. Nitie kuma ne waaye mane rach motek. Mande ne bed ni ging'eyo to ging'e ni kare yiero ng'ato nade. Ng'ami yiero kalure kod kite. Kodongo ga igweng'u binyaka obedo ng'at ma be osega kede no dho oduni. Bube useneno kedo mare kakubet. To ng'ami dwa yiero rito ma kata mana higni 5 manyo warito nwadwa yiero. Nyo higa 4 pok uneno. To ng'ani wuok mana ni sich na chopi gwen ka to an gi pesa e chamun. Ti chamo ni to no ng'ane ni mwahero no wan koro we wauru. Wayier ng'at wa mwadwaro nomination okutamwa watimo gini kendwa. Ibro yiero ng'at ma bro dhi dhoga nyaka ji dugonde gima ng'ani bro kelonge. Kitwa wan nyikwara moga jwang'. Ng'at ma thuon ne nin chako ne mana kite e tin mamare. Kako odake gweng', onyathi mang'won, onyathi man guluor, onyathi mi oroga. To ng'at ma en kata ng'ama ose orega be onge. Kama be osemiye ng'ato gimo bende onge. Ng'ani ung'eye nadi. Erokamano nyakwar tao kuom wuoyo ni nyikwara mogi kama. Nyikwara moga jwang' ageno nwinjo kuma nyakwar tao temo kelo. Watemo ga ng'iyo ni to en ang'o momiyo oganda wa masani. Jotelo gidage wilo na kananga. Iyieri kawuono to okrit kata higni 5. Bang' dwe achiel gisechako wacho ni ng'ane ni okwadware. En wang'ni wagole. Bishop kaka jalno ma bende ochung'nwa e yore mege Kristo. Wach ni neno nade? Erokamano Kinja. Adwa riwra kod okewa ahinya e weche mamoko mwacho motegno. E weche mag yiero kae nikech ng'ene e thuolo machon mana kaka isewacho cha ne wawinjo ga kamoro ng'ato koyier kata an anyalo timo neno ni ka ni skul kapod ani primary tawinjo mana gem kumolo keno no jok man niyiero kanyo Matthews obedo kanyo kabisa gutu gini ma en isome nyaka jopuonj bende kelo gi isomogi ma en kanyo wang'ega ng'e ni MP magemen Matthews. Koro mae ne timore kaluwore kod chia mar ng'ato to ken chia monyuol go mar wang' ng'ato en chia mar tich to kod chia mar oganda motelo no. Ing'ene e thuolo masani nyaka nyo chandruogni bet aluonge ni chandruok nikech osemiyo gik moko mang'eny kata mana gerruok mar piny ahinya kata mani LUO osedok chien ahinya
nikech joma ikelo ok kel joma beyo. To an ok anyal keto chandruok ahinya e lwet joma iyierogi. Ing'eyo kinja ni jomineno mochungi kata man kod pesa madwaro weche moko mag telo. Jogi gi joma riek, kendo kineno ka ng'ato chung' nodwaro ni mondo mi ogone kata kura kata mondo mi obed jatelo e gweng' moro. Ng'ani nyose somo gimoro kae mar science, kendo oseng'eyo ni ng'ato nyaka iket mana mabedo modhier kabisa koriya kinyalo telone. Kendo kata king'eyo ng'eny pinje, tibiro nwang'o ni ng'eny pinje kata president kata ker mag pinje mopogore opogore gitemo mondo mi giwacha wacha weche mag kelo dongruok e pinje kata gwenge godhog-gi kendo jo gazet ndiko. Lakini ene chunye kucha to dwaro ni mondo ibed ng'at moro modhier kabisa. Ing'eno kinjo kinyal keto ji duto ji duto nyalo, nikech kiketo ji duto kaka kore Kenya kani ji duto nyalo ng'ato ka ng'ato dich ojene ma jo pikipiki odich ndara dhano puro dhano ng'ato ka ng'ato nikoto pesa ofuke ng'ato mibiro nene rally onge. Emomiyo jogi ok nyal yie no mondo mi ji duto obed jomo nyalo. Mae chandruok ma koro osemiyo inyalo neno ka oganda machungi gisekawo advantage ba ging'eyo ni an ng'ama jago kura ni, an ng'ama lwete dwaro kendo dhoga bende dwaro nocham gimoro. Ka penjo matin tu anyalo penjo jago kura kata ng'ani nikech ing'e ni kata na muma mar Nyasaye wacho ni ka owete kata ruedhi ariyo larore kamoro to nyaka pog-gi kod ombulu. Ma emomiyo ombulu kata muma mar Nyasaye o support ni mane gima nyaka pog-go ji. To ng'at ma jago kura ni Okinja kata na in nyaka kata Okewa kata an mabedo ka nyaka ng'at moro machielo jawinjo mawinjowa, pesa di ma ng'ato nyalo miyi mondo idhi gone go kura mondo ngimani olokore. Ok en pesa matin, ok en kata siling 1,000, to king'e ni kata mana kanyo wasedonjo e kampen mag piny kae, tibiro nwang'o ni onge kamoro mosemiye ng'ato mohingo siling 2,000 ma jasiasa obirogo. Nyo an kata e pinywa ma Kaluo kucha, taneno ka josiasa biro kod siling 100. Jomoko bende winjo ka lweny moro nyowuok ma kanyoro nyocha ne ndek babogo kod kidi, tinwang'o ni ok wadwa wuoye ahinya nikech mano koro nie kot, weche mag kot okwachega e social media. But koro kuom ranyisi inwang'o ni joma suspects nomaki kod node manyien siling 50, to kirango serials magi tinwang'o ka gilore. Matiende ni nitiere pesa moro manotiyo kanyo. Jogi nyosefwenyo no wan joma yot kendo joma reja ma kimiyo siling 50 to koro giweri. Mae gima oseketo chandruok. Koro ing'en ka joma go kura osebiro ma giseketo lwetgi kod dhogi gi ng'amo gidwaro ni mondo nyaka imigi gimoro, to jasiasa cha koro riek. Mane gima obirogo. Kendo kosebirogo mosemiyi to jasiasa koro dhi to weyi kae. Koro ing'en en miwere. Koro samochopo sa yiero kata sa nomination kama, iwinjo ka an kachungi lain to ng'ane madwaro. Ting'e ni ng'ane midwaro to pok itimone nonro. Gimoro mosetimo maber kaka Okewa ne wacho manyalo miyi igoye wang'i ni macha to koro ng'ane ma koro chung'ni ochieng' ma koro wuod Alego chung' kani en to koro nyo neno kosebiro mogeronwa nyaka skul, nyo ogeronwa nyaka choche, nyo loso no kelo tinga kata koko ketie lam, to nyo waneno ndara ma nyo chandowa kobare kadhi nyadhini oseketie maram ineno. Koro in kod gimoro manyalo miyi ibed kod teko mar gone kura, mano onge kuom japiny. Ma emomiyo ng'acha kabiro to biro kanyo en ng'at makare, ok en jatelo ma Nyasaye oyiero, nikech muma mar Nyasaye wacho ni jotelo duto iyiero mana kowuok kuom jopiny, to Nyasaye makwongo yierogi. Kara nyo ok en jatelo madwa chung' ji, nyo en ng'at moro ma kite rach. Koro emomiyo iwinjoga ka ochako tich to bang' dweche moko 2-3 koro aka japiny dhi fwenyo ni kara ng'ama nya kelo kani nyo ok en ng'ama ber. Koro ng'ani kawo advantage, to en ng'eni hiki 5 nyaka rum nyaka koro kendo chako wuok. Koro japiny fwenyoga mana kolewo ni kara nakelo ng'ama rach, ng'ani kara rit kode higni 5. Mae koko miwinjoga kagore. Miyo jopiny eman kod chandruok Okinja e wach makamano e yor yiero. Erokamano Bishop. Kapok aminyakwar tawo thuolo, samo nyakwar Ramogi nitie, ng'eni sani koro warango yiero to kwadwa ni loch, ka Nyasaye oyie loch ma baban, wachak wadonj kod jomaricho. Koro nitie kama japiny mo madidwar penjo ni to Bishop, ok ilernwa to ere kaka dwa ng'e ni ng'ani gin ang'o mirango kuom ng'ato to koro ing'e ni ng'ani to kara ber. Erokamano Okinja, ka wawe weche mag otas mag somo ma bende nyo waneno ka qualifications joma timo yiero mochung' ni yiero dwaro ni ng'ama jachung' madwa ni ochung'
nyaka obed mana ng'at mosebedo kod otese digri machal kama noket gi migepe. Ngawa nyo waneno ka kot bende nyose wacho ni mbunge ok ochuno ni nyaka bed kod digri ma nyo gidwaroga. To okewa no oseduoko penjo no. Nitiere gik moko ma nyaka bed ni iseneno kuom ng'ato. Ka ng'ato wuok piny, ka en kod chia mar telo kata kido mar telo e kit ngimane, tineno anena ka en osemana chako telo. Kaka koro ranyisi kaka an konyuola e piny mar Alego nyadhi, to telo mar kanisa ochako neno kuoma nikech abedo japuonj mar CCY mar kanisa mar hera manyadhi mamwalo magwar. Abedo kanyo higni 4 madhi ayudo batiso machamo nyaka sawo morwaka japuonj. Koro mano ne en chia mar telo. Gino chako neno kuom ng'ato ka en telo ma Nyasaye moketo kuomi. Memomi ibro nwang'o ni ka in kod telo ainano, to kata mane gweng' seche moko ibro nwang'o kata kinyali seche moko kata na in isekalo kuom ng'at moro machielo mineno ga nena keno timo mna gik moko e gweng'. To kata na telo mar dwaro kata no chung seche moko kobedogo, ok iwinj kata kodwaro na adwa bedo MCA, adwa bedo jatelo. En kod chia mar telo, en kod chuny mar konyo piny. Odwa nolok piny mondo piny opogore kod piny machon mar dhier kod chandruok cha. Ma emomiyo sama ng'ato chung japiny gimonego ng'i teko mar telo ma ng'achano go, nikech en kod teko mar yudo wachno kuom jatelo menego. Okay, in isebiro. Ang'o ma diketnwa ma wanyalo neno ka isetimo kata mond liete mage ma isegeron kata ot siemnwa kata ot achiel mar lum miseloko ni chiliel moro e gweng' nikech ka Nyasaye omi teko mar telo ni dwani chung to nyaka bed ni in kod otonglo moro matin ma ibro ologo kata mafuti gachi kidhigo kama chielo. Matiende ni in kod teko mar kata gero ni chiliel moro ot moro mondo igole koth owe goye. Mago gin achiel kuom gik moko monego iket mondo jone. To kata mini town ko kinja seche mamoko nitiere kata basari, nitiere school fees michulo ni ji. Ka ng'ato dwaro mondo obed jatelo, onego siemnie ji gik mamoko manyo timo kapod ok obed e telo, mondo koro mane mobiro bageno go kowacho na anto koro terauru mondo koro tim gini e yo maber. Sama wabiro awagomba kamoro ka waneno ok wanyalo wacho ne en e constituency mane, lakini along Jogoo Road kwachiko Butu Majengo awagomba kamoro kawacho ni waneno ka mbunge moro olo LUO to olo nyaka gik mamoko e pap. Waparo no oseketo gigo kacha machiegni nikech nomination chiegni. Koro owacho ni jogo no ase olo LUO, dongu neno ka olo LUO loche bendo chung. Terauru mondo mi abi alosnu pawni. Waneno mano kawuono e piny Majengo kacha cha. Koro gigi gin gik manyaka japiny nyaka bedgo gi jatelo. To bende adwa wacho ni niya kinja, kawe jasiasa mobiro mondo miu sera mage, omiu gik ideologies mobiro go mage mokelonu. Ketie jasiasa no kien geje kod penjo mokalo dakika 5 ubro kosana kod jatelo nikech ok gidwar ga penjo. To japiny onego ket jatelo tesre, jatelo modwaro mondo telne onego kete tesre. Ndo an kateri idwa loko ngimana nang'o, kata weri gi siling 50 gi 100 mimiyani nikech mok bi konya. An awuon idwa loko ngimana nang'o kateri kachacha nikech nyaka nyojo mamoko bi osetelonwa chien ka pod ok waneno gimoro maber, ngima pok olokore. Nyiswa kaka wanyalo golo rech e pi mondo wang'ni kiduogo tinwang'o kwa chamo rech koro kendo rech mwaegi mwakelo. Koro mane kaka japiny manyalo penjo no onego bed ni keto jatelo ma gidwa yiero kinja. Erokamano Bishop, aneno ka Sadilo juogi chiegni, nyakwata wang'adi gi wach moro kidwa wacho. Adwa mana medo nyiso nyikwa Ramogi niya, ng'ama jatelo monego yier mondo obed jatelo. Nyikwa Ramogi Ajwang' e higni duto ne giyiero ga ng'ato kaluwore kod kido ma gineno kuome. Ne en ga ng'at ma jadiera. Adiera no mana achiel kuom gik mamiyo ineni kaka ng'at manyalo rito oganda. Mar ariyo, nyaka ibed jalo mineno ikiti ni in ng'at ma ohero ga ji, ihero ji. Koro kisebedo jadiera tihero ga ji. Tae mar adek biro ni ineno lweti ka koro ichoro e kony kuom ji mamoko. Matiende ni nyalo timo gimoro ma ji neno ni ng'ane nindo konyo ng'ane. Kata ka koro ndiki tich kamo, to in kata mana supervisor kende, pok ibede ng'ama duong' kar kanyo malich. Tinwang'o ka weche mag kibarua ihero luongo jothuru
ne kelie uru ng'ane wuod ng'ane no nyar ng'ane no nyotieko skul kele uru goye kibarua kama antieni. Gik mitimo go nyiso ni ihero ji, ok ne dwa ni mondo ibed jatelo. Ji nena gino kuomi kata chunyi onge ga wach mondo idwa ni ibed jatelo. To gik mitimo miyo ji neni ni ng'ane oromo mondo wakete e kom makama. Koro ji emochako ga wachoni ne in ng'ane wadwa ni bed nwa jakom mar welfare marwa ma kapango kuma intiere no. In mabed jakom mar welfare bura mar anyuola. Koro in mango ka in gik moko iwacho ni in emidwarie, in nikech kido mineno ga kuomi cha. Mane kaka ne dialoga nyikwa Ramogi mane telo no dho udi mamaggi. Koro bang'e ibro ng'iyo kata kaki ng'at ma jatich matek, ng'en ng'at ma kamano koro kata mwandu chako bedi lweti. Koro yieri ni ng'ane ma lwete ber ma kasido mako ji, to waneno ga kogolo gimoro konyo kod ji. Ng'ane ni emwaketo bed nwa jatendwa kaka ogandawa. Koro kama ne kata kaki yiero ga ji mabed jodongo madhi bedo nyaka ker mag LUO ka. Ne nyaka kuong iwuog mana e anyuola ema kuongo dhiali. Koro akichopo e mbele ikowi kamano machop kama chieng' moro. Jodongo mowuok i dhoudi ka dhoudi ong'eyi gano macha jaduong' ane morito piny makama. Koro sani ka wachokre kanyakla, en ema wakete ker mar LUO. Mae kaka ne ng'iyo ga kit ng'ato to ochopo bedo jatelo. Matiende ni nyaka ibed kiru. Iru iwi migawo ka migawo mos. Ok in ng'at ma kone oketi kata jakom mar welfare to bang' higa manyien no ni nyochamo peswa. Koro oseketi kando. Koro in ibed jatelo karang'o. Kech mano koro kijatelo. Erokamano Nyakwata. Nyikwa Ramogi Ajwang' kapok wadilo juoga geno nuwinjo kama Bishop Nyakwata okelo ni kara yiero jatelo machando nikech ng'ato biro to wachunu nadwa dhi kunyo nucho. Un gi chandruok macho to dala gi kuma onyuole to chonge. Onge. Oriaso kama. Rotet. Na akutera tadhi golo basari nyithindo biro somo. To king'iyo to bodo wadgi notho. To wadgi notho bowe nyithindo wadgi kakiye. Nyithindo go kata teri skul otame. Koro anno ka gitemo ga wacho ni ng'ato kapok oyiero to goye uru kogno to dala gi. Tende ni bendo nene dala gi kose piny kama odwa no nenie. Kaka Ramogi nogongero ni rudhiang' emiyo ne anno ka Nyakwata okelo ni temuru i welfare gi mos. Ageno ni kanyo Nyikwa Ramogi winjre maber. Wasebet kwacho ni juogi sirikal yore. Koro wadwa dilo juogi. Gi thum moro ma wero ni ng'at maketho nying baba ng'ano joge. Nitie oganda moko ma kata koseyombe nomination to ni baba yiero ma ODM nyaka odhi makare to kata i gweng' kanyo konene baba jopiny mong'ule. Koro mondo wadilie juogi ma baba nikech en e jalno mathuon makedo n'oganda Ramogi Ajwang' eka wachak waduog ero kamano.
Arwaku kendo nyikwara mogi chenro mar Abila kaka makinde duto wabet piny kaka wapuonjre luo kite gi timbegi, wang'iyo go dak kuro machon dak oganda wa masani mondo wayud kama yo nolalnwa. Watemo nono matut ahinya gino kaka joluo ne yiero jatelo to kod gimomiyo oganda wa masani jotelo gidak ka giloka loka kananga. To Ramogi Ajwang' nowacho ni ruodh yang' e miyo mare. Ageno nungolo uneno kodilo juok baba maber. Juogi dile dila kaka wasebet ka wawacho. Kwata ukugot wadwa ni wadhi nyime kod twakni to nitie oganda moko mabejo siasa koro ginenowa to giwacho ni wapuonjo maber to digidwar ng'eyo ni ikit Ramogi Ajwang' jakwa Ramogi masani kata machon go nek gineno to masani kisedhi bi iwacho kata weche midwa timo du gisewinjo to ae kia to giwacho ni to jatelo iweyo wanadi ni ben kit Ramogi Ajwang'. Wuod nyaka bilo ing'eyo ni kit Ramogi Ajwang' jogo mane gin jotelo mag piny ne gin jok ma ka ji ochokre e tiendgi to ne nitiere gimo ma ne ji bilo go dhoggi ka jatelo ema ne ninwang'o ga gimichamo. Koro isani kata ka jomoko wacho ni iwe wanadi, ok ni iwe wanadi ni koro nyaka migi gima duong'. Ka nitie soda moro to ji bilo go dhogi kata mana chai moro matin. To mak mana ni jowa to timo makosa ni koro giketo ni ng'amomiye mochamo ni mano koro ema oneno ni jatelo maber. Ng'ano ok ober nikech gimomiyi matin no ok okonyo oganda duto. To jatelo en ga jatend oganda mondo okel ber n'oganda. Emomiyo koro e kido masani nitie loch nanga kaka nobiro mokelo yo makoro ji yierrego ma wawacho ni yiero ji kaluwore kod gik miluongo gi kisungu ni political parties. Koro political party mineno maberni matiende ni weche ma ochan ma political party no dwa dhi gero kod piny miluongo ni policy kata shera inyalo luongi kata chike mag political party. Mago e gik migero kod piny nikech osewuoth malach kuom jopiny monwang' pachgi. Koro pachgi no okaw moket i andike ne gik makamae ma jopiny dwaro monego dhi otimnegi. En gero skul, en gero suptande mondo otiek tuoche, en bedo kod yore mag pur mondo otiek gimiluongo ni kech. Gik makamago kosendik moket piny to koro mpango kaka idwa dhi timgi mago ema koro iluongo ni policy. Mano ema onego bed ni political party ema golo ng'at ma osebiro bowacho ni gin adwa chung' kod party uni kendo an ga member ka asebedo kodu koro adwa na adhi achung'. To koro political party ema kagwa gi jok mobiro gi to wacho ni kaka waseneno ng'ane bwasedhi kata piny kumoaye mwasenwang'o kite kaka nodongo, kaka nosomo, kaka osebedo kodak goganda. Ng'ani ng'at marach dak wamiye tiket mondo bi ochung'nwa kuom jopiny. To ng'ama kama to wasenwang'o kite gik ma jopiny ong'eyego. Ng'ani osebedo ka konyo jopiny yore mamoko kata ka nyopo obiro irwa. Ng'ani odongo ka jopiny ok nwang'e yore moko maricho. Ng'ani ema waneno kata kaka owuoyo weche wa mag gero piny onyalo dhigo kuom jopiny monyisgi yo makare ma koyiere to wabro gero kod piny maber. Mane kaka chike mag dongruok mag yiero dhano madhi bedo jatelo tinende itimoga kamano. To jowa mamoko pod ok ong'eyo goko kahinya ni wan ng'atwa moro wang'eyo kan ng'an wayiero ng'at ma wan mwadwaro. Wachnuru ng'atu no dhiye kuom chama kucha mondo gibe girangie wachni. To nitiere jok miluongo ni jokachero ma ema dhiga ng'eyo kit ng'ato. Jokachero ma chama oro mondo dhi ong'e ni ng'ani ng'at manade. To jokachero nyalo duogo nwang'o ni ng'ani nyocha nokwelo kuma ne en gatie. Omayo kambi. To ng'at mosebedo gi kido mag kuoni eri. Ka an okele ka ng'ani pod odhi kwalo jopiny. Koro chama dage ni ng'ani wanwang'o ni en kata ndhoga nyose kwalo kambi.
to nitie ng'at moro ma be giriwrego ma jasikwa ma dupo ka ng'ani odhi ondhogowa momiyo ok watiyo maber ni jopiny. Koro ka chama ineno ni ng'ama okelo nino to ok berni, pod onge rach, dhi ikaw ng'ati mani chama moro mondo iyier, wek go koko gi chama machielo. Nikech chama en chama, to kibe iparo ni ing'e mang'eny ahinya piny ka ching'e ng'ati, arachak chamani mondo koro ibed kod jogi igogo koko kaka idwaro. Ma kakiwuoyo ni siro jogo manye chama miyo tiko, king'iye kit Ramogi Ajwang' ni chama ne kare. Kit Ramogi Ajwang' bende nene koyier ga ng'at mong'e ni ng'at mandhoga madhi ndhogo oganda kod jowasigu. Ka osego kachero ni nochakre chon, ok en ga gima sani. Ne nyaka or ng'at ma jakachero madhi i oganda ma wasigu ka. To dhi duoko wach. No kacha nwang'o kan kama kama. Koro ng'at mandhoga ma gigo to osetimre ma kata mana chon e kinde machon no. Jowasigu mane dhi gorruok kodo. Inwang' ka lweny ochuo chieng' ka eri ji gore gi jasigu. Koro ka ng'ato owuok karuka, en osedhi odonjo ka jowasigu, nokono sijui kane mage. En kuro osedhiye, koro ofulo siri maru. To kendo kuselo jogo, ng'ani osechako kendo duogo. To gini ema nyochi wacho ka ud nyaka Abila. Ne ji osegore boyudo piny bomak lowo madongo dongo. Ng'ani ema oduogo mako nungo ne ka siemo oganda ka ochakre ka nyaka kucha makoro lopa. To nyoji gore te noringo dhi kane mage. Nyoko gore gin jok mangoche. Mandhoke to gin kata ngoche. Andhoga to en kata ngoro. Oseringo. To kendo koselo mosenwang' gimidwaro kendo duogo ka. Koro kendo en ong'ado kama duong' mohingo jok manyogore. Erokamano nyakwatau kuom lero kanyo maler. Bishop akia ni nyalo chwalo kanyo to kapo nonge kama dichwa tadwa ni lere nyikwa Ramogi. Nitie oganda moko nyakwatau kele gi dholuo majuogi ni jokachero. Kachero ni ng'ene ni dhojuogi madonjo nyakwa Ramogi maler. Nitie oganda moko ma kobiro akia ne kotimne kachero to kobiro bochung' moyombe kata kaka koro itimo yiero matin modundo. To luo kucha bodhi oyombe tiyudo ka koro duogo odwaro gike manomiyo jopiny. Kata sani nitie moko mawaloga nyaka witado. Okaw mabadene. Gikaila gi tinyalo wacho ang'o king'i kit luo. Erokamano Kinja. Kelo wach maber. Ing'e ni joma moko maiwinjo mabiro walo nyaka tado owacho nan koro miya uru mwandu manabirogo gin joma chunygi ne onge e laro lono. Kendo gin nitie mana gima lengo mane gin go mbele ka nitie gik mane gidwaro. Gine gineno kao piny nikech ing'eni ka uwuok nudhi e lweny ikedo to udhi kao piny mondo mi piny no dok karu. To samuni kedo ka to gine jok mokiwa wacho ni wasaliti. Jo miriambo kata mols ma kisungu wacho mani kindu. Koro ka oduogo koneno koselo e lweny boko nwang'o gimodwaro cha nikech en kod lengo kod gimodwaro cha. To koro moduogo ga kao nan koro kara choche managero gi kara koro choche gi nyaka wamuk. Tadiera ibro nwang'o no ka ok onyal muko choche go to nwang'o no choche go obibo olie kata oil use oil olie kata acid chono kata wi mabato olie chumbi magik moko kethrete kata ken stoma nogero mar school tinwang'o kokel mach bobibo wang' uji chiew to nwang'o ka stono no wang'. Ng'ani en ng'ama rach kendo ng'ani kedhono ni e iye marach en kod kodhi maricho nikech otimo gigi nikech chunye wuon okoka kata ken chama mokewa wuoyecha ok en kod chama gi chunye ma iye cha. Emo minwa ka seche mamoko gibiro to gitimo timaina gi. Lakini adwa temo kendo kelo kamoro machielo mar jokachero cha. Adwa koni Okinja ni kamoro amora ma ji nitie nyaka bedie nonro moro mitimo aling'ling' ka ineno go to kama wantiere ni ang'o matimre ka. Momiyo serikal bende nyaka gi polis nyaka gi CID to chama sama dwano yier bende nyaka gikel oganda gi matimo nonro ni jok ma gidwano mondo yier mondo chung' ni chama kata mondo tel ni chama. Momiyo seche mamoko ayie kod certificate miwinjo miwacho ni. Ing'e gimomiyo seche moko ber
ober nikech ng'at moro nyose dhi obedo manager mar kampuni mosekwalo maseche mamoko en kata kod kes i court ma kata na jopiny winjo kinja ni ng'ane James Otieno gola to nyotelo ni kambi moro bogo kambi no piny. Koro en kosekawo pesa ka mobiro go to koro sefulo jopiny gi pesa ka ma ing'eno giseketo jopiny mago kura e mood moro mar jopiny yiero gi kalure kod mutokni madongo dongo kar rom mutokni mibiro go e rally kod kakibiro kod pesa to kara pesa mineno mang'ani obiro go gi gin pesa manyo kwalo e kambi manyo go kambi cha piny kambi manyo go piny cha ne runyo tiyo kuro mama ubere nyo nudo ga nyuke doget kachacha mama no onge tich kachacha samwa wuoyeni nikech ang'o nikech ng'ani nyogo kambi cha piny koro kosebiro go pesa mang'eny to olo pesa go kuomu to koro in chunyi oketi mana nikech muma mar Nyasaye wacho kama mwandu ne nitie ema chunyi bende nitie in chunyi une mana e pesa mineno mang'acha obiro ni ng'ane wuodo gola to golo maber moloyo ng'at machielo koro timna moro marach mar koso development kata koso maendeleo kata koso gedo koro onge kuoma lakini neno mana pesa magolo cha ma emomiyo korini bro mnalanda ma inwang'o ka seche moko gitimbeni maricho go ng'at moro bende oseneko ma ji ong'ang'an ng'ani to no ema nonego ng'ane en koro chung' iyiere nikech en kod pesa mang'eny en koro sefulo jopiny en kobiro to en ogolo ga 200 to ng'ato golo 100 koro en miwere koyier ng'ani ok bi tiyo ma emomiyo jokachero ka kuwinjo ni jokachero biro mosego kogno ma party osegolo ng'at achiel momi ticket okinja kikitug kod adwa yena mondo akel nying mar wuodwa makoro nyowo kodhi e pap miluongo Raila Amolo Odinga makoro dwa bedo ker mar piny Nyasaye nyose wacho no dhi bedo ker mar piny ng'ano kinyal piem kode nikech an akia gimoneno kuom orengo mondo mi orengo ticket ing'eni seche mamoko onego wach adier ma kelo ber kata ni chokruok dalawa mar Abila ni mondo jowinjo ong'e gima timore kineno kokaw ticket bo omi ng'at moro machielo to Raila oseng'eyo ne ng'at cha en kago e kogno mabayo tong'ni kuome to tong'ni ong'e kako bro hepo tong'ni oseneno jogi kendo adier ndalo mang'eny ibro nwang'o ni ranyisi ber kata kirango pinywa mar mwalo kokwang'iyo kata ni wadwa luongo ng'ato ni ng'ane gi nyinge e constituencies magwa man piny mwalo piny kacha ka ibro nwang'o ni adier ndalo manene Raila dwaro konyruok ni mondo siepene mane nyalo konye wan jopiny wakonye to moloyo confidence mage joma konye ne gini wabunge mineno miyierogi to sama ne ji odhi e bunge kucha to nosefwenyo ni mamoko kuomgi ok konye e tich mar kedo mondo obed ker. Bishop Mos kuom ng'adi to nitie nyikwara mogi wacho ka ni lweny gi nitie tieng' diriyo nitie lweny migo malo gimigo piny koro jopiny kiwacho ka ni ober mani mamalo to mapiny kata ok oberie koro mapiny ni iwinjo kinja kapod okewa donjo irwako okewa ima nitiere lweny migo malo lweny migo malo no koro tek kabisa nikech en kata ka uyiero mbunge ma mbungo biro moketo development moloso choche mogero ndara moloso gik moko to mbunge ne mafaidika to baba to wadwaro ni waket kata wudu makoro ok madwaro telo no en kocha koro mare bedo maonge ma momi inwang'o ka seche mamoko ndalo mamoko inwang'o ka japiny kae wacho ni an to yiera uru to mamalo kucha to koro ubro neno kaka utimo nikech ang'o nikech ng'ani dwaro na en modwaro mare no kende to gini nyose keto chandruok obedo mwalo piny ka ma momi inwang'o ka seche mamoko development koyier jatelo maber mamubunge kata MCA to tiyo ni jopiny ka en ok odewo ni jatelo man malo cha to mare cha to bro nwang'o koro gini bro nwang'o ni ng'enygi baba kose kedo kabisa ma gin bende nikech ndalo moko ne nyaka ting' badgi ne ga ena ka baba osebiro boseting'o badi ting'e ni isenwang'o telo koro ka gin gisebedo MCA gisebedo wabunge gisebedo women rep to baba kucha to mare okethre onge. Erokamano Bishop nyakwata gini ukelo nyikwara mogi maber to koro kama pek maparo ni chando ji lweny mamalo gi lweny mapiny ni jopiny ywak ni jogo gomna mamalo to piny kato gikia ni jopiny dhi nade. Wadi nyaka Abila nyalo kelo penjo no gino aneno kosebedo kochendo e piny Ramugajwang' tadwa ni mondo anyisi nyikwara Ramugajwang' mondo ong'i gini yo matut ka nyiso gini ya onge lweny mopog diriyo
moro ni malo to moro ni piny. Lweny en achiel kende man malo. Koro kanyo madwani nyikwa Ramogi Ajwang' openja ni to ang'o momiyo lweny aneno mana ni malo to piny to onge. Koro nyaka bilo gimiluongo ni kek mang'ongo ma en ema nokedne mondo mi wayud loch. En gana malo ok en piny. Kaluwore gi kit loch kaka ne wayudo. Gino ni gama malo kekno. Kekno en ema bang' yudo loch, bang' kedo malich boyud loch, kendo chako bed kod kedo mamoko ma okelo nyaka gik miluongo ni golo teko mang'eny malo kikelo piny. Matiende ni sani maluongo kisungu ni devolution. O devolution no matiende no jak bade kek ka okel gi piny. National cake chosega kele piny kono. To pod teko nitie mang'eny malo. Ma mondo mi ng'ama nigi kek piny ka oti maber, ng'ate nyaka bed ni en ng'at man malo cha. Koro eka tich biro tire maber. Achiwo ranyisi ni yawuod nyaka bilo. Asewache chon ni mosruok moro nyocha otimre ma ji ariyo mosra mosa kama ka yiengo lwetgi. Uneno national cake kan Kisumo kose onge. Dongo biro nitie. Tiende ni kacha malo kacha ema wach nitie. Weche mag no piny ka erin ne lweny mamalo to gi lweny mapiny. Lweny onge piny ka. Gimoro kelo kama devolution. Kwa yie nyikwa Ramogi nogore malo kucha. Molwari jikon ka. Ko gima chando ga nyakwa Ramogi. Ni kochopi jikon ka to jok matede gi. Jatet matoke malong'o bo nyakwa Ramogi chweny kado ka onge. Iwinjo od nyaka bilo. Ing'e ni nitie gimiwacho ni miluongo ga ni supervision, matiende ni supervisor. To supervisor nyaka bed ga ng'at man gi teko, ok ma ongo gi teko. Jomoko ma iwinjo kiluongo kata ni MCA gi, ne gin e county government, ni koro gin ma gitimo checks and balancing. Jogo onge kod teko. Biro ga koko, kendo denyo matek. Ma kose kawie gimonya matin momiye to ling okowuok. Ng'at man kod teko manyalo kedo gi ng'at man kod kek mwelo piny kani en ng'at man malo cha. Ng'acha ka en ng'atu to umiye teko mathoth kendo malo kucha no uyiere bu umiye jomo dhigo kucha. Koro ng'ano ema nyalo wacho ni adwani gima kama odhi otim kama kama. Tidhi time. Gima kama dhi utim. Mama no be uneno mane gima timore. Kata mana dhoudi, dhood gi ng'at motelo no piny sani. Ok winj ka moko wacha ratiro ne nyo ini kom to gimitimon kani onge. To kek to noseng'ad gin kod piny kacha. Ang'o miyo pod giywak? Matiende ni ng'at man malo ni. Ng'ani ema kowacho ni adwa kama to timore. Mano en adier. Kowacho ni ng'ane to makuri tweyo, tiyo tweyo. Onge kaka tich nyalo tire kuom ng'at miluongo no dhano. Ka onge ng'ama loye. Ma wacho ne ni kitimo kama tibro nena. Omiyo nyaka warang malo ma piny ka aye uru e go poko. Sani waseng'e ni ng'at wadhi bet e teko cha. Ng'ano wang'i dwaro mamage kako dwaro piny kan mondo watimne. Mondo wamiye teko mang'eny malo. To aye bang' mano to wadhi neno ka ber dwa ridra rida piny kaka nyocho mosre mamos kende manyo gik moko ridre cha. Miye uru teko mathoth malo mondo wane. Kok waneno ya kakoro nwakwere ni in ni wacho nwa misi gine suit. To suit ne wami bidhi beti koma die. To onge gima waneno ka. Wang' ni onge suit. To kapok ne pok odhi obet kacha untu ulalamika gana. Miye uru ng'ato teko mondo. Ekwata ukokot sana eno karingo. Koro nyiso nyikwa Ramogi no miya molodo oganda sut. Omiye mae kore kama wang' ni nyikwa Ramogi Ajwang' omiye ng'ani sut. Sut morome kabisa maka koro chako miende momielo ga ka. Mabe gineno miende kami were cha donge nitie miel ga kuro.
ka gimi ng'ani sut bodhi miel go kucha bok gineno gimoro piny to an bende ang'eyo ni kata mana pok nonwang'o ga gini duto to sa asama oyudo ga nyamatin. Piny luo tinde nitie lam be mane ji leko ga leka. Lam matino maka maka piny luo nyisa gweng'i piny luo kama tiyo lam onge ga. Gigi obiro ga nikech ng'atni. Kisumo wakani airport sani koro nitie. Ji tiyo kanyo. Joluo tiyo kanyo. Jok machwako nyaka oganda madondo dire airport to joma tiyo wuok chiemo nitiere. Rero duogo mane noselal. Rero no koduogo. Johala ma jomolori e garage. Dhano chiemo yani jowadwara. Aneno ka juo kamolo dogando simaki. Koro lere nyakwara moge ni sut miwacho ni gan gi mia molo. En sut mane? Giyier members of parliament ma jo ODM te mondo piny luo ko a Yimbo nyaka Koru ko a Ugenya Sega icho be nyaka Mbita obeda ODM member of parliament te mondo dhi oriwre kod dhoudi mamoko ka koro idhi nwang'o kata piny mar jo wetewa ma waluongo ni jotoko dera dhi miye un to pod ugo gaga koko ka wadwar ng'atwa mwadwar en ga ng'atu mane moa ipolo. Jogi oyier mondo jo ODM wang'ni owuog chama mar Amolo oganda. Odhi obeda kacha maka Amolo wacho ni dhi uri parliament kacha to gima dwa kama dhokal. To gino dhi kala nyal hodia. To ka gitugo to kata mana Amolo ok bi bulo ng'ori e komno nikech jomoko joge dhi gole e kom. Wiro giwega ne berbe. Yakwata Okobota winjo ka juogi mowuoyo kuomi kanya kene en ng'ong'o diva kene en Tao Okobota mano Tao Okobota kod Ogelo. Kapod areno kasa orumo iwach devolution ma okewa wacho no chieng' moro wachak wayare to ing'eni pinywa ema nokelo devolution. Devolution en keyo mwandu e gwenge. Koro ka gik moko timore Nairobi to kochuno nyaka ibi Nairobi rango tas. Inyalo range e district kama untie. To gini no joma nokedo gini mopo ka gini obiro nen mana joluowa kata nyikwara mogi manokedo gini magi gore nitie nyaka jomonindo piny ka mane rembgi ochwere nitie mine mane odong' kata mond liete to gini nobiro koduodwa ma koro dwaga chung'ni to ibro nwang'o niya e yiero marach mane neno wacho cha no okwago jogi kogno. Example achiel maber inyalo neno piny Isiolo nyo wasome history ni Isiolo for the first time in history Isiolo koro nyon go Lamu higni 40 mokalo. Ararangie kata na kirango ginene Makweni ibro nwang'o ka nitiere lokruok maduong' malich ka Kivutha Kibwana. Range ka Kitui kanyoro mama miluongo ni Ngilu okelo universal healthcare. Ting'eni universal healthcare nyobedo mana launch ti Kisumu. Lakini range gi Mangilu nyosetimo wige moko mokalo kar yong ne okoro kele kabisa. Ok wanyal kwanogi. Range gi Alfred otimo kachacha. Range gima Oparanya timo Kakamega. Koro be wacho ni sieme mag luo be. Yes, koro mane gima dwaga na wacho. Koro kibir wan mwakelo gini. Piny luo mogore ni gini ma ji otho mwakelo gini. Adwan kama wabetie ni. Gik moko tero biro nikech ma okewa wacho okelwet baba mana mosruok cha. Mosruok ma dakika par cha to gik moko setimore. To e piny luo kibire Siaya kibiro Migori Homa Bay kod mamoko go mok wanyal kwano. Nyisaye nang'o mosetim nikech kata na stadiums kani neno Homa Bay bende mar Homa Bay cha be nikech kikali town center tinene kokwamo kachacha ok wanyal luor moko wacho gigo to kidhi Migori kidhi Siaya kidhi kure siamno aur gini nyo en marwa wane manyo wanyuolo gini ang'o ma gini osekele pinywa nikech yiero manyo watimo cha ka jogo osebiro to giolo pesa kuoma nikech ging'eyo ni nyiewowa kod mandas pesa matin to mar mandas Sh50,000 to wabiro wagone kura to kosedhi to dhi devolution no nyaka jaluo warang kako nyalo kelonwa konyruok Kenya. Erokamano kuom duogo lero kanyo maler koro winjre nyikwara mogi nyakwata wach ma ditiek go wach ma yiero jotelo. Ana nyiso nyikwara moga jwang' ni seche ma oganda dhi kedo dhoudi mamoko kilaro gikeni mag piny to seche go ok dwano oganda moro pogre dhoodu ok upogre ne jomoko okeorie koni jomoko okeorie koni sama idhi koro kawo gikeni mang'ongo to uriwru te
uweyo ndiri mamau mag dala ukawo to uumo godheru mondi pod udhi kawo telo. Ka usekawo liech kata rawo oriyo koro usenego budiyo piny, koro aka kanyo ubedo kode lieuno, to koro ung'iyo ni ng'ane in wapogoni ma ng'ane ka eri dhoot makoni wapogoni kama, dhoot makama watero matien counties wa koro watero makoni watero makoni. To kapok udhi uketo liech piny ma koro ugarie ne un koro useyude, to un ugoga koko ularu gima pod onge. Inyalo mana laro gima osebetie, kuong udhu ome mondo ukele mondo aka ulare. To kularo gima onge, to dhoudi moko to riwre dhiga kawe, ubro dong' ka eri kendo uchako neno kochongorio, to jowa duto koro chiemo. Omiyo koko mang'eny ma an awinjo ka jowa nowang'o go nyaka ndara mar lam manyo oseger gi pesa mag piny. Jomoko moke mach. No wan wadwa ng'ane no en polo. Ng'at mosekedo no piny en ga Raila Amolo Odinga. Ng'ano osekedo no piny malich ma joluo ok onego. Ng'ano ng'ama lich e piny Afrika kae nyaka pinje maoko. Miuru ng'ano teko ma dhi rito piny. Miu teko kabisa kaka odwaro, mondo mi odhi okelnu gima udwaro ga wang'ni uneg wang'u. Bas. Erokamano nyakwata Okogoti. Bishop, wach maditiek go. Erokamano nyikwara Mogi, ageno ni ochopo sama koro nyakwara Mogi mawinjo Abila nyaka kawuono odhi olok pache mondo ong'en wuodwa osewuok odhi e kedo, to en e bungu kende. To dwaro joma nyalo konye bayo le kod tonge yo mochiek makor gidongo mabro konye bayo le ma leni wang'ni nyaka nege. To leni ichako mana nege level mar ground e dala mar village kamidake cha. Konyuru Raila Amolo Odinga mondo wang'ni onegnwa leni. Mane wuodwa mwagolo mwachiayo kod le mondo wang'ni onegnwa le. Asewacho nan Bishop James Otieno makogola ma jalego nyadhi e dalawa mar African Revelation Church. Ang'eyo ni giwinjo Abila, gin jo Abila motegno. Nyasaye mondo gwedhu, walemo jogo road kanyero nyaka chop chieng' moro machielo. Nyasaye mondo telo. Erokamano. Erokamano Bishop. Nyikwara Mogi Ajwang' ageno nwa twak maber e wach ma yiero telo, kendo winjo kaka juogi kolwar kuom jowagi gi wuoyo. Ano ka nyakwata wuoyo mager ahinya. To en adier ni koa chon oganda luo mathoth maniloka niwach telo makoro neno ma Nyasaye chal madimiwa. Nitie oganda moko ma bende ong'ol, moko bende muofni niwach telo ni. Omiyo winjo ka juok gi wuoyo motegno ahinya ni gini en gima duong'. Wabed gimoro achiel, ndere mag joka ng'ato wawe. Ji obed gimoro achiel to waumre e party marwa mar ODM, mondo wamiya molo wuod oganda mijing'o mondo kelnwa gima wasebet ka wadwaro ni. Nyikwara Mogi Ajwang', wawuoguru duto chieng' kombulu ma kik dhano pogre mondo wayud gima wasebet kwadwaro ni. Oganda wa matho ilo no wachni ginind kod kwe, ni tho mane watho mondo oganda wa chieng' mowinj maber gicha wayude. Ma ta chenro kinja makambo jaote juogi nyaka chop waromi chenro machielo. Eruru kamano kuom bet ka uneno chenro mar Abila. Moda kalego